Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. En geno mara nyakaramogi ni Rio Makare machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng. Mokwongo kapok wadhi e mago wawinjane mago mwamiyo pek. Nakwayo sirikal ni ging'iye from that point mondo kuonde mabeyo to nyithindo timang'o odhi e skul. Nyithindo okor bendo kisikul ba podi. Paro mopogore medo nyuolore odiechieng' achiel tok sirikal choro nyime kendo yepo mar sikunde. Immediate stoppage of salaries for 79 individuals with the letters of notification already dispatched to them. Kaunti ma Nyamira ochungo ji 79 e tich ewi bedo kod obok mabandia. Where's Trevor Mbija when you need him to actually pronounce this for you? Congratulations, guys. Woo. Woo. Ramogi TV orienye mich mag ajea toka umich adek e nyasi manyobagi kod MCK otieno mokalo. Machiegni sirikal kokale migawo mar weche ma pi kod kiro pi e puothe ochako chenro mag gero yawo e genga oche mathoro ng'ok e wacho ula makinde makoth chwe moting'o Tana River kod Tana kaka yo mar kedo kod masiche mag oula. Magino yangi kod jagoro mongirore migawo mar weche pi kod keyo pi e puothe e Fantas Kimotho e kinde manotwak gi jodak ma Maguguni Thika sub-county e wi tieko gedo mag chenro mag keyo pi e puothe mar Ndumago Irrigation Project manomwonyo omenda maromo siling milion 400 kendo gedo mare osechung' kuom thuolo maromo higni 10. Ne osire lwedo kod jaod bura ma Thika sub-county Alice Ng'ang'a. Nimesema hivyo kukiwa mchana ni kule tu kuna mvua, sio usiku ni mchana bado.
Mimi sitaki hapa katikati ati watu wakuje hapa. Saa ile hiyo mradi ilianza, mimi naweza hata nikiwa nimefunga macho naweza kukuambia pipe zote ziko wapi. Kwa hivyo kusije mtu mwingine ambaye anajua kunishinda mimi Mama Simba. Mimi ndio hata niliomba hiyo. We CEO, we tumetembea safari, unajua vile nasema. So hapa hakuna mtu mwingine anaweza kuja ati kunicheza karata. Acheze nani karata? The money that we are going to inject in this particular project just to finish the remaining part is approximately 40 million. So we'll inject 40 million, but we'll get an impact. The project will have an impact of $500 million per year. So you can imagine just an additional injection of 40 million, but the impact will, in terms of production, will end up getting over $500 million per year. So one of the things that the ministry has done, especially during this season, is actually we've been mapping out where the rivers which are overflowing, and also the lagers where we don't have rivers but we have seasonal rivers. We've been mapping out with an intention of first doing check dams and dams, at the same time also doing some water pans, at the same time also doing some land reclamation activities. Sirikal nyaka to koro many yore mag tieko chandruok ma jodak ma kaunti ma Kiambu kod Machakos kale e thuolo machuok bang' olalo madonjo sabuk matudo kauntis ariyogo lwar kendo rocho weche mag ohala e kind kauntis go. Kanolose e kinde manotimo limbe karo lalono, jaod bura ma Thika Town Alice Ng'ang'a nojiwo dwaro mar tieko chandruok ma kamano kooro kwayo mare ne migawo mar weche mabiro apoya kod mago mag apaya mondo los lalono ero e ong'ala manyime maduoko yore ohala e yo mapile. Johala matiyo go lalono ero gi e thuoloni omoko kuom gigegi mag ohala e geng apaya nimar ok ginyal kalo kata orano ka gidhi e chiro komachielo. Watu ya Thika wote Wandurunyi wanapitanga hapa. Hakuna watu, hata watoto wa shule mnasema warudi shule, hakuna kurudi na wanasomeanga huku. Sasa watapita wapi? Hata watu wa biashara simekoma, hata labda huko sukari taisha, hawatakunywa chai. Manake barabara ni hii. Sasa imedhuru mpaka watu ya hii Del Monte. Kwanza mimi sijui hata nitasema nini, kwa sababu mimi hufanyia kazi Ndonyo Sambuku na nakaa Thika. Sasa unaona hizo masiku zote imebidi sasa nitafute alternative way. Kazi zangu ziko huku, siwezi fika huko. Imekuwa na shida sana. Sasa hata ile kitu tungeomba sana ni vile tu tunaweza hata kupatikana mtu afanye ka kitu temporary, daraja temporary. Hata kama ni ile ya Mgogo tutengenezewe tuweze kufuka, mtu aende kabla serikali ifikirie vile inaweza kutusaidia. CS Murkomen, when you be looking at infrastructure in different locations in our nation, please don't forget this bridge that connects Machakos County with Kiambu County. It is a very important bridge. Many people from Kiambu side work in the other side of Machakos, and many people from Machakos side work from this area of Kiambu. So I would request the big bridges that connect different counties, please, when you be looking into it, don't forget this one of Kiambu. Hii ya hapa panaitwa Athi River or Donyo Sabuk. Sirikal mar kaunti ma Nyamira ochunge tich jotich maromo 79 mitudo kod tiyo go bok mabandia e yudo tijegi bang' sirikal kaunti no chiwo bok mag jotich maromo 2,821 ne riwruok mar Kenya National Examination Council mondo timie nonro. Gavana ma Nyamira Amos Nyaribo owacho ni gichungo osaj jotichgo ka ichano migi kum e kinde ma burano ibiro chwal ne okwach kich kod duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC matimo nonro. Sirikal kaunti no pod biro chiwo bok mag jotich mamoko juma mabiro ka gavana ojiwo jogo monoyudo obok e tok chik ni mondo mi ochiwgi e mbelene. 79 certificates were found to have forged academic and professional certificates. We await a report from other universities. The report from NEC indicates alterations of mini grades, subject scores, and exam center codes. In some cases, the index numbers in the certificates did not belong to the officers. The following actions have been taken against the culprits.
immediate stoppage of salaries for 79 individuals with the letters of notification already dispatched to them. Disciplinary and administrative action against the staff has been initiated. Odiochieng' achiel tok sirikal lando ni yepo ma sikunde ochor nyime, paro mopogore opogore ochako nyuolore. Kata obedo ni thoth jonyuol siro wach ma choro nyime tarik mar yawo sikul kaluwore kod arita mar nyithindo e kinde koth, moko kuom jonyuol to wacho ni sirikal nonego chungi chenro mag sikunde mokethore, ahinya to mago mabeyo, mondo ne kaka ji nyalo dhi nyime kod somo kata ka gisomo kidam kidam. Jopuonjrego nonego bed ni yawo sikul chieng' wuok tich ma juma manyien, kata kamano yepo no ochako chor nyime e okang' mar ariyo ka tarik mar yepo pok olandi. Bende ok sikul ba podi kech kaluwore kod pek mantiere mar ohula kod pi kod koth machwe, wanyalo tero nyithindo e skul to nyithindo nyalo yudo hinyruok, to bang'e ere ng'ama biro blame, jopuonje koso parents? Therefore an aneno ni nyithindo gi onego obed dala mondi nyaka chopi kuonde mobed affected, nikech syllabus bende onge joma biro duogo chien, onge joma biro dhi mbele, syllabus en achiel. Kuonde mabeyo nyithindo yawe skul odhi e skul, kuonde mobed affected orit mondi, kaka sana Nairobi rach sana. Ok inyal golo nyathi gokinyi ni dhi skul tikia kata dhi chopo kata pi dhi kode. Skul somo mondo dhi mbele, mondo kik waketh sa, nikech already 1 week waseketh, to nyithindo nigi only 13 weeks, manyiso ni wadong' gi 12 weeks. Koro an akwayo sirikal ni ging'iye from that point, mondo kuonde mabeyo to nyithindo timang'o odhi e skul. Podi krok podi nyithindo sani ok nyal duogo bosom, nikech ko nyithindo moko nyalo somo to nyithindo moko ok som, mano onge kaka dhi bedo maber. Nyithindo beda kamoro achiel, ma ko nyithindo biro yepo to yepe e par achiel, nikech subject en achiel, onge subject mopogore, subject en achiel. Ok kaka nyithindo moko nya duogo dala to moko dhi skul. Mar ariyo, aneno ni sirikal ong'i wachni matut, kata ka gi suspende kata another week, mondo kila ng'ato ka dok e skul to bed ni skul te dok e skul. Jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura osingo madhiro mondo mi od bura okal paro mar chik marito ratiro mag jogo manigi ng'ol e pachoka mabiro konyo e ting'o malo chal mar ngimagi. Parono ka od bura okale mobedo chik, Mwaura wacho ni biro miyo jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol ok chulo osuru. Omedo ni jonyuol manigi nyithindo ma ong'ol nigi ting' maduong' ahinya mar pidho kod rito nyithindogo, kendo winjo kik gichulo osuru ma ing'ado wi osara dwe ka dwe kata pei. Koloso e od thieth ma Meori Rangers e kaunti ma Murang'a e kinde mano otelo ni chiwo gige konyruok, nowacho ni chenro ma kamano ni e twak kendo biro chopo kare. Those parents with children who have disability. Kila mwaka tunazunguka tukisaidia wale ambao wasiojiweza, tunawapatia vifaa. Kwa mfano kama ulemavu wako ni kukosa kutembea vizuri, kukosa kuongea, basi kama kaunti ya Murang'a tunakushikilia. Na basi kwa hivyo niseme wale ambao mumekuja leo tutamshikilia. Wale ambao wako katika orodha, kila mtu atapewa wheelchair. Na kile chama ambacho tutafanya kwanza ni ile sheria ambayo imekaa bungeni ya watu walemavu, lazima ipite katika kipindi hiki cha bunge ili iweze kuwa inasaidia sisi. Katika hii sheria, ile mambo ya tax exemption kwa wale watoto ambao wako na autism, tunapendekeza wazazi wao pia wapatiwe tax exemption. Ji ariyo nyoro noyudo hinyruok bang' koko wuok e kind johera mag gavana ma Migori Ochila Yako kod jaod bura ma Oriri Mark Nyamita e kinde higa mar achiel kuom jotije piny owacho mar kaunti ma Migori e ward ma North Kanyamkago e sub kaunti ma Oriri. George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Rombego ma oting'o mago mag liete e kaunti ma Migori osebedo kuonde mag rakruok e kind josiasa e kauntini, ma bende nyiso teko margi. Kokogi ok osekelo mana rochruok machal kod mago, to bende osekelo kata hinyruok mag moko kuom oganda.
E kinde hik mar achiel kuom jotijego mag piny owacho mar kaunti ma Migori chieng' manyoro, e sab-kaunti ma Uriri, koko ne owuok kendo kelo hinyruok. Koko ne obiro bang' ka joherago mag jobun Mauri Mark Nyamita ka achiel kod gavana ma Migori Ochilo Ayako ne orakore. Josiasa ariyo gi sani koro osewore ka otenore kod koko ni mane owuok Uriri. Bedo to donjo korie kuma maiti nitie gi hooligans within no minutes wapo ka gichako go bunde kapok gichopo kare tent kama wantiere. Chopo kanyo to ka gikerangach tayudo ka bodyguard mar Mark Nyamita emochung' e mbele institution matelo ne ni mtok gavana ok nyal kadho kanyo. Ayudo koting'o vinyangarika moko moketo gi ludhe ni nyalo sembo mtok gavana. Kane wasekalo wadonjo kanyo to luwo bang'wa mo omuocho magina malo. Aeto polise mabene gisewuoyogo ochako go jopiny nyake jolemo gi tiagas. E seche ma jobunu Mauri Mark Nyamita wacho ni gavana ma Migori Ochilo Ayako ema tiyo kod tekone e bwoge, gavana ma Migori bende wacho ni jobunu Mauri tiyo kod obila mondo nyis teko mare. Wachana chiel, wakwayo security organs duto wadaneno ka action okaw nikech we have live videos wantiere gi evidence jok mano kelo koko. Awinjo ni police ma Migori County gi jal ma gitudore ma en Mark Nyamita nikech ne wang'eyo kaka gitudore diere maandamano gi jotend arita kwe maka ni koro temo wacho ni ane mane adhi kela njao kanyo. Ase ahinya kaka ogul mama ma Migori osebedo ka tiyo tich margi mopogore gi rito kwe. Ochilo wacho ni osebedo ka odhi e rombego moting'o mago mag liete kod kwe. Kata kamano, josiasa mamoko ema osebedo ka koro temo rocho rombego mondo ne ni ene jakoko. En gima nochan kendo gima nolosi ni mondo gavana ma Migori County kik bi Uriri. Achayo kendo akwedo kabisa paro machuok kamano. Migori ka wadwaro kwe, wadwaro dongruok, wadwaro maendeleo, ok wadwar koko gi fujo. E kinde twak mare kod jofwambo, jobun Mauri Mark Nyamita wacho ni en osebedo mana ka oseo gavana ni ok ti makare kaka ja Migori kendo pod obiro medo dhi nyime e timo mano. Luoro no onge ng'ama biro yieni, onge gima wadwaro, kendo wabiro bedo gi chir mang'eny kabisa mar nyisi adieri, obed gotieno kata obed godiechieng'. Gima jo Migori dwaro en gima ne giyori mondo tim office. Gavana ma Migori komachielo to koro wacho ni Nyamita kod siasa mamoko ema osebedo ka keyo miriambo ni ok oti ka gigo motimo to koro nenore. Ni ng'ato mawacho ni jatich, mawacho ni ka ok itiyo tidhi dala, ni emotero county government e court, ni mondo county government kik ndik ji, vijende to gi mine, ni ene motere e court, ni mondo kik ndik ji. Ng'ama kamana aseyo kabisa. Ender ni mondo wago siasa mar riwruok, daher ni mondo waket piem ma ji te nyalo wuoyo. Ma ok e kinde mokwongo ma koko e kind josiasa koro nenore e kaunti ma Migori ka jotelo mopogore opogore e kaunti ni ma oting'o jotend kanisa koro kwayo kwe e kind josiasa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Yakwaramogi ena mondo akaw yweyo mokwongo e chenro mar migago, kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Prabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Look
Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Doza shopping hazitoshi. Relax. Chukua loan Zenka ikusort. Zenka, smart loans for smart people. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Anakwayo ni mondo unkae. Umia shares maga monda miya Amrita. Amrita bro ya uskunde mar coaching kai. Akwai mama. Baba. Sudnane Martin. Paramo kineki mona tugo. Ni tema miyo. Miyo japuonja soeka mondo mi paramax mang'eny. Ang'o? Chakre kawuono paramo riemb tok bidoke skuno kendo.
Machiegni kendo jotend riwruok mar maendeleo ya wanawake oyango ni midhiero mar midhusi mar korona kod yiero maduong' manotime pacho ka e moko kuom gigo momiyo pok gitimo yiero magi e kinde madwarore. Maeri biro bang' moko kuom mine pacho ka golo ng'ur ewi rem timo yiero margi kuom higni mathoth. Kata kamano gimedo ni bura ma pod ni e doho makwedo telo margi bende osekelo pek e timo yiero margi, ka thuolo ni jaod bura Marian Keitany ochwalo bura ne komiti mar Administration and Internal Security madwaro duoko achiel kachiel. Francisca Mutinda, ma en jakom mar maendeleo ya wanawake kaunti ma Machakos, wacho ni onge gimoro amora magisetimo tok chik makamano. We are in a process of going through the grassroots so that we can come up with a plan to get the election in place. We do not want Madam Kaitan to go personal to National Chair Mrs. Moyo as if there was something. We don't want women to fight one another. We have seen here in Machakos, although we have a governor, a woman, she's working with the national government. The lady who is in the parliament should work with the woman who is the chair, Maendeleo Wanawake, to put the issues straight. Maendeleo Wanawake has our own structures, from the grassroots level to the ward, to the national level. Ward level, sub-county level, county level to the national level. And therefore, we as Maendeleo Wanawake, we have a big reason to work with the government, and that's why we are saying we need to integrate all our activities in Maendeleo Wanawake together with the national government, as we have seen our governor, Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, doing. Jaduong' moro ma jahigni 77 ywago rem e od thieth ma Consolata mayudore Mathare kaunti ma Nyeri tok ka ondiego toyo monje kendo weye gi hinyruok mathoth tich adek otieno e gwenge ma Losira, Oldonyiro ward e kaunti ma Isiolo. Wachore ni Akal Lekishe otoyo nomonjo e kinde manodhi reso rombene abila, kama ne ondiego toyo nomonje rombene e abila. Kaluwore kod David Lekishe ma en wuod Akal, masirano manotimore tich adek otieno oweyo wuon mare gi hinyruok e wiye kod ng'edene. Omedo ni ne gitemo manyo thieth mapiyo od thieth ma Cottage mayudore Nanyuki ma en ondamo 65 kende kowuok Isiolo, to nikech ng'anyo mar laktache ne ok giyudo thieth kanyono. Spika alimshika mtoto wa mbuzi alimkanyanga, ndio akasikia sauti yake, akaamka akateremka kuja sasa kumwokoa huyo mtoto wa mbuzi. Sasa hiyo harakati kuokoa, akakutana na mnyama hapo katikati. Sasa hukuwa na anything, aliacha kisu huko, ndio alikuja na haraka, acha kila kitu huko. Ndio sasa akakuja akamkichika, ndio akaanza pambana hapo. Sasa venye amenielezea, alikuwa ameshikana sasa, kisha alikuwa anatafuta njia ya kutoroka, but mlango ilifungika kwa ndani, so ilimgonga ikamrudia mzee. Sasa aliniambia kwanza alimshika mkono, but sasa yeye akashika fisi mgongo. Sasa hiyo ikamgeukia. Nyasi ma higa ka higa mag chiwo mich ne jofwambo, Annual Journalism Excellence Awards, ma en mano mar puoyo tich maber ma jofwambo timo e pacho ka, nobagi e boma ma Nairobi otieno manyoro, kama od fwambo maro mar Royal Media Services ne nitiere kind ute fwambo mane jofwambo magi orieny. Ripota maro mar Ramogi TV ma kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo, kod jago picha mare Jeffrey Obonyo noyudo mich e kidieny mar timo sigana maber e weche mag rito alwora kod lokruok machal futo ma yamo e kor lwasi kata environment and climate change. Na makofi pia tafadhali. Ndangari. Haya. Okay. Aha. This is it, ladies. We have seen, and the judges will agree, an improvement in the quality of journalism. We saw entries done in Kimaragoli, and maybe it is the Maragoli rainmakers who have helped us to be here today. We saw entries done, of course, in Kikuyu, in Kitaita, and including Buruji. I know when you have an entry done in Buruji language, you stop the judging process for a while to look for a translator.
but it worked, surprisingly. So we celebrate the finest of journalism, but not just for the night, but really they are the winners going throughout. Let us strive to create an environment where journalists can work fearlessly, free from censorship, interference, or intimidation. And let us recognize that a free and vibrant media is not just a pillar of democracy, but a fundamental human right. To all the journalists gathered here tonight, I extend my sincere congratulations. Your dedication to the pursuit of truth is an inspiration to many. Gavana ma Vihiga Wilbur Otichilo ojiwo rowere mondo ket maino e chenro mag pur mondo chuog thuolo mag tije pacho ka. Magino wacho romo mar Green Jobs and Skills Development in Kenya mano bagi e karomo maduong' mar KICC Nairobi. Nonro yango ni rowere maromo 1,000,000 tieko tiegruok e kidienje mopogore opogore pacho ka higa ka higa, kata kamano thuolo mag tije nok. Rowere koro ijiwo mondo mi odonji e chenro mag pur e lony manyasani kendo marito alwora mondo giyud tije manyalo konyogi dago ngima makare. There are enough policies and strategies and frameworks in this country. How do we bring coherence that enables us to create actual jobs? Jobs that young people can go to either to reskill, upskill, or create whole new jobs. Engineers in green hydrogen, nanotechnology, and all these other areas where the future is heading. And then to create accountability through this coordination framework. As counties, we are ready and we want to work with all the stakeholders. We believe in a multi-sectoral approach to creating green jobs and skills. And as regards the skills, we are working very closely with the Ministry of Education. We have the vocational training centers where we train the lowest youth who come and who have particular talents, and they are able to train and be able to pick up jobs. We have the Pan-African Climate Justice Alliance that is holding a summer school for 2 weeks in Chuka University, and it's going to train over 500 students and employees of the counties and across the continent in green skills. Nyakaramogi yena monda tek weche maga migago gi kanyo ka ruoth oriti an bendo rita Ramogi TV ikore mar kelo ni weche manyien mag ang'ich welo koromo saa 1 mar odhiambo to gi weche manyien mago imore saa 3 ka kamano bed gi giko dira ma jaber koromo saa 8 pautuke nyinga Milton Ochieng oriti masani. A prominent chief with a scandalous family faces an unexpected turn of events. Champion Africa Marathon. His eldest son mysteriously disappears, but 15 years later,